Oimore Nyakaramogi Ajwang' ochopo kanyo saa 3 mar otieno kamoro amora ma intiere machiegni eneno weche manyien mag oimore moikoni otieno ma kawuono e Ramogi TV. Otieno mabende kata weche mopogore opogore timore e pacho kae ka wang'eyo ni kawuono tarik 14 duol magayo bech modhi e pacho kae jalando nengo mag modhi manyien mibo bed ka itiyo godo e thuolo mar ndalo 30 mabiro. Kodiochieng' ma kawuono nengo mag modhi kata mago mag mauta mano mar petrol, diesel kaachiel kod kerosene olwar piny kaluwore kod lendo mogola kod duol magayo bech modhi e pacho kae EPRA. Nyakaramogi Ajwang' mago kaachiel kod mamoko mathoth waikoni otieno ma kawuono e weche manyien mag oimore to mokwongo magi thuond weche ma omiyo pek. Achiedh nade okwako chenro mar chuogo IEBC ka koro doho bende ong'ado ni lokruok mar chik ma yande otim ne chike IEBC ne otim ataro mar katiba. Because these youths are roaming, they are armed, they are intent on killing our people and stealing our livestock, and they are not heeding our warnings. We have said and we have given instructions to our security officers to shoot to kill. Obila koromi chik ni ochiel gi magina kendo negi jomaundu machando jopiny e gwenge mag Nyakacha. By end of April, we will be having people living here. So the first lot will be given. We are expecting that we will be able to complete the remaining works. Sirikal osingo ni jopiny dhi chako donjo e udi ma oger Mukuru kwa Njenga e chak higa manyiena. Jatend Gambia bende otimo limbe e udigo mar sumo rieko mar gedo. Nyakaramogi Ajwang' yie mar mondo mi bed kodwa nyaka giko mar weche manyien mag oimore. Nyinga Joyce Oduor antiere kae kod jaloko marwa Wilson Ochuka. Chenro mar chuogo duol mar IEBC kuome omoke erot bang' doho ng'ado ni chik kama itiyogo sani ne ochuogi ataro mar dwaro mar katiba. Doho mamalo kokalo kuom jang'ad bura Lawrence Mugambi nyong'ado ni paro mar chik mane otimo lokruok ne chike IEBC ne okadhi ka ok okawo pach oganda jo Kenya. Seneta Mabusia Okiya Omtata yande ochwalo bura e doho mamalo ka ywak ni chik manyien matayo chenro mag IEBC ne okadhi ataro mar chik nimar ne ok okawo pach jo Kenya e yo mowinjore. Lokruoge mane otim e chike IEBC ema nyocha okelo yo manyien mar chuogo duol mar IEBC. E kinde pedho neno mare e doho e dwe mar 3 higa mokalo, Omtata ne olero ne doho ni paro mar chik mar timo lokruok ne IEBC ne owuoth oko gi komiti mar chike e od buch Senate e tok chik kokalo kuom jakom komiti no Hilary Sigei, gino manyiso ni chik ma itiyogo sani e chuogo IEBC ni kod kasoro. Tend od bura mamalo kod mar Senate to yande dok ne chik no kawacho ni pach jopiny ne okaw malong'o kapok opuodh chik no. Kata kamano e ng'eto mare, jang'ad bura mar doho mamalo Justice Lawrence Mugambi to seyo yo ma yande opuodhgo chik no ka owacho ni mana kaka Okiya Omtata yande oselero, pach jopiny mane ochoki ne okotigo nimar paro mar chik no moting'o pach jopiny ne ogol oko e Senate kendo mano mane igoyo mbaka en mano mane onge kod dwaro mar oganda. Mugambi wacho ni kata obedo ni paro mar chik no ne okalo e pach jopiny e od bura mamalo, mano ok nyis ni e Senate inyalo ng'wonne kane ok otim dwaro mar chik eneno ni jopiny okawo pache kapok opuodh chik. Ewi mano, paro mar chik no ne odhi ataro mar dwaro mar katiba namba kata article 118 kendo mano nyiso ni chik mar IEBC ma idendo ni IEBC Amendment Act mar higa mar 2023 en ataro mar katiba. Ng'eto no mar doho koro chako keto pek e chenro mar chuogo aput mawinjore oyier commissioners manyien mag IEBC. Report mar NADCO mane okelo lokruok e chik matayo kaka ichuogo IEBC ne oketo ni jochuog IEBC bedo ji 9 ma ok ji 7 ma yande bedo e apudno. Chenro mar chuogo IEBC osebedo gi ywaruok kendo manyaka sani pod pek nitie kaluwore gi ywaruok mokwako duond bura mar Wiper kod mar National Liberal Party malaro thuolo achiel. Thuolo manie bwo kanyakla mar duond buche PPLC. Liet bende osebed ka ichwalo ne sirikal mondo mi ochap nyinge ji mawinjore obed aput mabiro chuogo IEBC. Penjo maduong' en ni to duolno koro ibiro chuogi karang'o kaluwore gi ng'eto masani doho ogolo no. Jatend piny William Ruto otelo ne nyasi mar dhialo higni 60 nyaka ne chak jolweny mag pi pacho kae. Ruto singo ni sirikal mare koro dhi keto wang'e e chenro mar bero ngima jolweny kanyakla kod gikgi mag tich bang' tego uchumi ma pacho kae. Chris Owino nigi ler.
E nyasi mar dhialo higni 60 nyaka ne chak bad jolweny mag pi kata Kenya Navy e log tich maduong' mar jolweny mag pi mong'ere Kamtongwe Naval e kaunti ma Mombasa. Jatend piny William Ruto osingo mar keto mahino mage e bero ngima jolweny kod gikgi mag lweny. And I am very confident that having stabilized the economy of our country, having done the primary things that we all needed to do to make sure that we take charge of the cost of living, to make sure that we reduce our inflation, to make sure that we stabilize our currency, and to make sure that we deal with our exchange rates. And now that our housing plan is on course and our universal health coverage is on course, I can now confirm that we are ready and in a place where we can deploy resources in the modernization of not just our police, but much more importantly, our military. Your Excellency, we thank you for your continued personal commitment to ensure the investment in the Kenya Defence Forces modernization and in particular the Kenya Navy fleet, which will enhance, you also ensured enhancing of our training and operational capabilities, as well as strengthening our partnerships with other maritime nations and friends. Ruto opwe jolweny mag pi kuom okenge magisegoyo e rito alwora mag piny Kenya, kelo kwe e chula ma Kismayu e piny Somalia, kaachiel kod chako kambi mar loso meli e pacho kae. As Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, I am immensely proud of KDF's achievement as an institution, and particularly the Kenya Navy, which is the youngest of the three services. Since independence, the Kenya Navy has participated in important national and international peace missions and major operations, such as the Operation Exodus, Operation Mamba, Operation Linda Nchi, including the amphibious landing in Kismayu under the Operation Sledgehammer, which liberated Kismayu City. I extend my heartfelt gratitude to all the men and women of the Kenya Navy for their commitment, selflessness, and tenacity. Your commitment to duty and country is an inspiration to us all. Jolweny mag pi en bad jolweny mar adek, bang jolweny mag lowo, kaachiel kod jolweny mag kor polo, kendo ne ochakgi e pacho kae e higa mar 1964. Kamanda maduong' mar jolweny mag pi Paul Otieno opako jolweny mage kuom nyiso lony mamalo e tijgi, gino ma osemiyo migi luor e kind pinje mag Afrika kod piny mangima. Kenya Navy has successfully conducted historic operations, amongst them amphibious campaigns, maritime security operations, counter-piracy missions, humanitarian assistance, and disaster relief operations, and also participated in regional and international maritime exercises in cooperation with our allies. Nyasi makawuono opong' gi sunga kod nyadhi, kaluwore jatend jolweny masani General Charles Kahariri bende wuok e kidieny mar jolweny mag pi. Jatend piny bende otiyo kod thuolo makamano mar paro kendo dhialo jolweny mag pi mane osenindo e badgi. Chris Owino, Ramogi TV. Jatend piny Gambia Adama Barrow olimo ute migero gi jatend piny William Ruto pachoka manengo gi yueyo e kar dak ma Mukuru kwa Njenga. Jatend migao mar gedo kod lowo Alice Wahome wacho ni udigo owinjore oikre ne oganda chako donjo e chak higa manyien. Lenet Undi miyo waler. Ma e chal mar udi manengo gi oyueyo ma sirikal gero kokalo kuom usuru michoko kuom jopiny. Jotije odich mayuak nyundo ema iwinjo. Udi oger maboyo kochomo polo, rangi oromo dendgi. Alwora obeti ler kendo gedo mar ngas mar osweyo kata lift mating'o ji ema gedo ne koro dhi nyime. Kaka jatend migao mar lowo gi udi Alice Wahome lero, udigi ne onego tiek ge dwe mar 12 kata kamano, digni osebedo kaluwore gi buche mane ochwal e doho. Wahome wacho ni gigeno mar rwako jopiny e udigo kochakore dwe mar 4 higa manyien. The total is 1,080 units of one bedroom of bed sitter. There are studios, bed sitters.
Of course, the other side, we have others that are coming up. In another 3 months, we will come to launch maybe 1,300 because those are 6 blocks that we have targeted to launch, to commission, to give to the owners, and so that by end of April, we will be having people living here. So the first lot will be given. We are expecting that we'll be able to complete the remaining works here in another 60 days. Udigo ywayo wang' jatend piny Gambia Adama Barrow manie limbe pachoka. Barrow owacho ni osesumo rieko mar gedo no kowuok kuom Kenya. And we'll go back to the Gambia, discuss with our technicians, see how best we can implement, because we are also thinking of implementing 10,000 houses. We are discussing with Celta Africa. Even I met their CEO. We had a very good discussion. We are thinking of laying the foundation in early next year. So this is a takeaway for me. Kane walimo udi ma jatend piny William Ruto osebedo kagoyo negi debe nyaka ne odonje apisi e kar dak ma Mukuru kwa Njenga, moko kuom udi gedo magi chiegni rumo kama moko gedo magi pod dhi nyime. Migawo mar gedo lero ni e tielo mokwongo, udi ma kwan gi romo 124 dhi bedo moikore chak higa manyien. Blok abich oting'o udi 1,080 ka udi mar romo 122 oting'o udi manigi kod nindo achiel, ariyo kod mag adek. Jatend migawo mar gedo Wahome wacho ni nyaka gisani oganda mar romo 550 osendikore mar donje udigo. Jogo madwaro ute ma otisi ni bed sita to osendikore dhi chulo Sh3,000 dwe ka dwe. Udi mag kod nindo achiel kata 1 bedroom dhi chulo omenda maromo Sh3,900 dwe ka dwe. Ka mago mag kuonde nindo 2 2 bedroom dhi chulo omenda maromo Sh4,500 dwe ka dwe. All social amenities, dispensaries will be there, ECD, primary and secondary. If we don't have space, we plan to expand the neighboring secondary schools so that they can be able to take in the numbers. For here, we'll definitely do a secondary school, 1, maybe 2 secondary schools and 2 primary schools, considering the numbers. Linet Undi, Ramogi TV, Mukuru kwa Njenga, Nairobi. Nengo mauta oluara kendo kelo fungruok ne joti kod mauta go kaka petrol, diesel kod mauta taya. Elendo mar duol mar EPRA kawuono, nengo petrol kuom lita ka lita odok piny gi Sh4.3, diesel oluar gi Sh3 kuom lita ka lita ka mauta taya bende nengo ne oluar gi Sh3 e lita ka lita. Fungruok makama koro nyiso ni e kaunti ma Nairobi lita achiel koro idhi usi e nengo mar Sh176 gi otonglo 2 ka diesel idhi usi e nengo mar Sh165 kuom lita ka lita ka mauta taya nengo ne dhi bedo Sh143 gi otonglo 3. Nengo gi chako tiyo ayanga saa 6 mar otieno ma kawuono kuom thuolo mar ndalo 30. Tendari takwe e sub-county Manyakach koro golo chika mondo mi obila ochiel gi magina kendo negi kanyo jomaundu mag kuo jamni e tong' mar Nyakach koda Soina Sigowet eneno ni otiek timno chutha. Mana kaka lipota marwa Millicent Adhiambo leronwa, weche e jiwo arita Kisumu bende okochopo gi kanyo ka tije 4 bende nyo ondhi e sub-county ma Kisumu East. E sub-county Manyakach county ma Kisumu, Tendari takwe makono kotelna gi kod komanda mar obila Bob Anunda koro golo chik mondo mi obila ochiel gi magina kanyo kendo negi jomaundu mag kuo jamni e tong' mar Nyakach kod Soin Sigowet eneno ni otiek timno chutho ka juma mokalo jokuodhok moko nyocha ochweyo monego ng'ato achiel kod asere. They are intent on killing our people and stealing our livestock. And they are not heeding our warnings. We have said and we have given instructions to our security officers to shoot to kill those who are armed and with intent to kill our innocent people. I have already enhanced the numbers of security officers along the common border. Oganda mawuok Nyakach koro medo jiwo jotendari takwe makono bende mondo ked kod koko ma ikelo kod siasa ma bende osemiyo rawere mathoth hinyore. Onego beni jo siasa ma perpetrate violence onego gibed brought to book, and even the party should take action
because we won't go this way till 2027. It seems a lot of our people, and that's not the way to go. Magiti Moresa ma sub county ma Kisumu East. Obila nyondhe ya chije ang'wen. Mitudo kod kuo marang'enge. E kinde mane gitimo apedha e kar dak ma Nyalenda. Kotudore kod malingling mane giyudo e wi achich achiel. Moyang nyinge kaka Gilbert Otieno mong'ere ni Peto. They informed us. Then the deputy OCS, together with the OC Crime Kasakam Police Station, mobilized officers. Expeditiously responded and later arrested the suspect, who, after thorough interrogation, he led the officers to two hideouts, one at Obunga, another one at Nyamasaria, where we arrested additional three suspects who are dangerous criminals within here. And very large assorted goods, suspected stolen goods. Commander Marobila, Makisumu East, Edward Wafula, Yango Nisani, Gidemedo Kwanobila, Mabiro Timo Apedha, Kajiwo Arita, Elora Makisumu, Koriwonya Kalungo Mago, Manitie Yueyo. We have recalled all officers from annual leave who are on annual leave at the park for synergy. We don't want criminals midist. Ekinde machi jogo masani ogeng ne giete sendo bila makasagam. Ogen marchwalo enyim doho. Chieng'ok ti juma manyien. Wafula opwoyo oganda. Kumtio kanyakla kodo bila eneno ni othir weche njore. So I urge wananchi, if they have any issue, 8 at night, 8 at daytime, please call this number. Is 0734 588 568, which would be on 24/7. Then we respond immediately. Geno koro nitie ni jopiny kaachiel kod obila komedo tiyo kanyakla e tudruok mar kedo gi maundu kod njore mosego tach e kaunti ni. To kwe kod arita mojiwore dhi duogo ahinya to e kinde nyasi mar Christmas kod higa manyien. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Chenro mar daro okumba mar thieth kowuok e NHIF nyaka e SHA pod idhi mos ka thoth jotuo kalo e midhiero e kinde ma gimanyo thieth e bwo okumbano. Ma en kaluwore kod lipot mogol kod riwruok mar ute thieth manie bombe kod gwenge mong'ere kaka Rufa mar dwe mar 11 mawacho ni chenro no moko e atamalo 46 mane entiere dwe mokalo bende. Jafombo marwa Simfros Okinda nigi lerno. Kaluwore kod lipot mogol kod riwruok mar osiptende mantiere gwenge kod bombe, mano Rural and Urban Private Hospitals Association of Kenya, chenro mar daro okumba mar thieth kowuok e NHIF nyaka SHA pod ok omako mach kaluwore kod ohinga mathoth mamono jotuo yudo thieth e yo makare. E lipodegino mar 6 nyaka ne chenro mar dar chakre, Rufa olero ni chenro mar dar wuok e NHIF nyaka SHA omoki atamalo 46 kuma ne entiere dwe mokalo koseyo SHA kuom rem keto maino e bedo chenro mag thieth e pacho ka. Rufa oluwo ni chenro mar yango nond jotuo e chenro mar SHA omedore mana kod atamalo 6 kende kowuok e atamalo 20 dwe mokalo nyaka 26 sani. E bwo lipodni bende onyenyore ni omenda ma sirikal chiwo ne ute thieth e wi jatuo ka jatuo odok piny kod atamalo 23 ne chenro mar thieth to idok pacho, gima koro medo keto ute thieth kama tek kendo yie osigo mapek e wi jotuo manyaka koro chudi giwegi. Ataro mar lipot mare mar dwe mokalo kama chenro mar tiego ute thieth e tiyo kod SHA nochung'e atamalo 60, tiegruok ma kamano dok chien ahinya e dweni nyaka atamalo 29 kende. Kamano bende jopiny ogolo ywak e wi ng'ikruok mar mbui mar SHA mamedo rocho chenro mag yudo thieth e pacho kae gima Rufa oketo e atamalo 22 kende. SHA kata kamano puo kuom yot mar ndikruok e mbui margi makonyo jopiny e keto nondgi e yo mayot kendo mapiyo. Rufa koro jiwo sirikal mondo orum mapiyo piyo chenro mar rieyo okumba manyien mar thiethni kendo bug fuok maneno mamono jo Kenya yudo thieth makare kaka dwarore. Simfros Okinda, Ramogi TV. Riwruog lakteche pachoka KMPDU omedo jiwo ni ng'anyo margi biro chakore tarik 22 dweni kaluwore gi okang' mar piny owacho kod ten migawo mar thieth koso chopo singo margi. Koloso e kinde romo margi kod lakteche e kaunti ma Kakamega, jagoro maduong' Davji Atela olero ni lwasi mar tich okosebedo makare, omenda manochwal ne lakteche mag jopuonjre kata interns pod okoromo kendo sara margi osebedo kadeko.
Omedo ni gisetemo bago romo mar twak kod tend migao mar thieth kendo chal makamano pok onyago lemo. That the rallying call for the strike of next week, the 22nd of December 2024 is on. And we are telling national government, we are telling county government that we have no time for boardrooms. We have no time for negotiation because we negotiated in 2023. We negotiated in 2024 during the 56-day strike. We have negotiated between May and now December. This is time of action, that we will leave our workstations and we will only come back when we see those letters of promotion. We will only come back when we see the money in our account because it has to be paid. We will only get back to work when the interns are paid as per the CBA. The senior consultants in Kakamega County are condemning strongly the non-implemented promotions that are the stalled promotions that are there in this county. We did a strike notice some time back and sat with the government and did an agreement that was supposed to promote doctors in this county. But what happened is the common lies that are becoming the norm of this government. The government is always quick to give promises and to do return to work formulas and agreements that they are not going to implement. Juanga yena mar mondo mi akaw yoyo mokwongo e weche manyien mago imore otieno makawuono kata kamano asoma ne moko kuom ote ma ochwalonwa e Facebook kacha kama wantiere achiel kachiel. Jared Osingo ja Migori wacho ni Jared Osingo chief chef mar Ritu Hardware Migori wacho ni Ramogi TV ler Migori to dair penjo sirikal neto udi Migori manengo gi oyweyo gi ma Nairobi County ero didonjo ji didonje chakiga manyien to mag county kaka Migori to idonje karango to igero gi kanye ma Levy House oroma chuloni. Aya mano penjo makare ahinya. Bernard Nyagenga bende wacho ni waneno Ramogi TV gi familia na e gwenge mago Sogo Kanyamkago mos na familia mowito joggi. Mos ne familia mowito jogi. Odongo Wuod Asembo Jangoma bende wacho nane ni maler Asembo got bondo. Brother Favor Joel Onyango wacho ni aneno Ramogi TV kantiere ngonga awendo wana kanyakla. Nyako Ramogi Ajwang medchwalo ote magi kachiel kod paro mora ma intiere godo e weche manyien duto mago imore otieno makawuono. Akaw mana yoyo madundo gi sani kaduogo tabo bedo kaduogo kod chenro kata twaka mano mar mine wacho. Kik idhi mabor. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Makik bai kata matin. Jokmula tamu geruse gabiro erugari ga cheng school. Toto abebo. Mutu muski donja dalawa. Nyon mo. Ichake nyimto woni kionge. Onjiri nigi. We wacho no onjiri, wacho ni onjiri. To dala machamo pesa. Pesa dongi chamo giji. Leo chunya gi piwang moko ma yiero pongo go. Aficha. Mane? Man kacha. Ile bolo kacha. Luanwa. Jabroila ne digedi ka. Dil gerod. Ubu bana cheng skuku. Cheng dala mongo do kudu kada. Mana Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat.
Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Special by being kind. Always respect your parents and elders. They do so much for us. And don't forget to share what you have with those who have less. Remember, a little kindness can bring big smiles. Merry Christmas. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on View Sasa. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nyakwara Mugejuang chenro mar mine wacho otieno makawuono wadwa twako tudore kod ratich jotuo ndulme. Jogo manitiere kod midekre mar ndulme e pacho kae thoro kale e akweda mopogore opogore. Akweda magikale e kuonde mopogore opogore obedo kuonde mag ticha, kuonde magisome kwa e anyuola kata e familia kama gidake. Akweda kaluore kod midekre magintiere godo. Kabende nitiere jogo mathoro wacho weche ma ok gin adiera kata gigo miluongo kanyo kod dho ngere ni myths and misconceptions ma jomoko nitiere godo kotudore kod jogo kata ka gineno jogo manitiere kod tuo mar ndulme. Mane momiyo otieno makawuono Nyakwara Mugejuang antiere kod wendo e kaunti ma Kisumu, mano Caroline Kisuge, mano jakedne ratiro mag jogo manitiere kod ng'ol. Kalure ni tuo mar ndulme en achiel kuom tuoche makoro oket e bwo chike mapacho kae ni en ng'ol, kendo nego be ni jogo manigi tuo mar ndulme ichiwo negi arita makare. Ratiro margi bende nego be ni irito e yo makare maonge akweda moramora. To an kaka piny Kenya okenge mage mwasegoyo mar tieko akweda ne jogo manigi midekre mar ndulme e pacho kae. To jogo makwedo joma nigi midekre mar ndulme, ang'o minyalo timnegi kata puonj mane minyalo migi mar mondo mi giwe kwedo jogo manitiere kod midekre mar ndulme. Gi thuolo Nyakwara Mugejuang yena mar mondo mi arwak wendo mantiere godo, mano Caroline Kisuge ka intiere kaunti ma Kisumu. Imore Caroline, iriyo nade ka intiere kaunti ma Kisumu kono. To ang'eyo ni midekre mano mar ndulme e achiel kuom gigo ma wanyalo wacho ni ithoro timo kata itemo tieko akweda mag jogo manitiere kod midekre mar ndulme. In kaka Caroline kendo jago makedo ne ratiro mag jogo manitiere kod ng'ol, kinyalo mana ngiswa ni jogo manitiere kod midekre mar ndulme gin akweda mage magithoro kale kata mago ma uthoro dil godo e yori mar tich kaka jakedne ratiro margi. Caroline. Oimore ahinya. Maduong' manyalo wacho koluwore gi akweda mar tuo mar ndulme en ni tuo mar ndulme en tuo ma ji riwe gi weche mang'eny. Ok ji okawe kaka tuo kaka malaria. Koro maendi miyo ji nikode gi paro ma gala kendo paro mongachore kabisa. Akweda mag nyithindogi chakore seche moko e familia. Familia chiwo akweda nade. Iyudo ka konyuol nyathi moyud ni en gi ndulme, tiyudo ka janyuol omiyo nyithindo mamoko hera mopogore gi mar nyathi manigi ndulme ni. Maendi nyisore e seche ma
nyathi ma nigi ndulme ibro yudo ni gideko kata ka ok giyudo ne otas oboke mar nyuol mwaluongo gi kizungu ni birth certificate. Ma nyithindo mamoko ka tibro yudo ni nitiere godo. Kora kweda chakore chon kabisa momondo. Ibro yudo ni kochopo seche mitero nyithindo school koyiengore gi winjo mar janyuol. Winjo moko mag jonyuol gi paro ma ji soe wigi miyo jonyuol moko bedo gi luoro, kendo giluoro wacho ayanga kata nosiepegi ni nyathigi no nitiere kod tuo mar ndulme. Koro e seche ma ok giwacho ayanga ni to konyruok bende ok gimany ne nyathi e yo makare. Koro maendi miyo nyathini gini nyak, nikech iwacho ni ber ka ochake chon, konyruok ne kochak chon to miyo okonyore. To nikech akweda gi weche mang'eny gideko kapok gichako manyo ne konyruok, ma maendi en rocho ratiro. Machielo ibro yudo ni koket nyathini e yath to ok gidwa miye kuma ji nitiere, gipondo kode kata seche moko ok gimiye yadhno. To nikech koro nyathini onge teko mar ng'eyo ni onego muony yath sadi, maendi bende medo hinyo nyathi. Okang' machielo ma bende gitimo e yor akweda en ni koso tero nyathi ir daktari ma dil gobwongo manyalo konyo tuo mar ndulme. Kaluwore gi weche bende ma ji wacho, ginyalo temo rawo kod nyathi kuonde machalo kaka thieth mamoko mopogore mar neno ajuoga, ka inyisogi ni gino loki, weche ma wachore ni ndulme iloko ne ng'ato, magi bende miyo digo janyuol e manyo yor konyruok ne nyathi. To kopogore kod nyithindo ibro yudo kendo ni kopogore kod nyithindo Caroline Moseinya kuom ng'adi bende pod ibo bedo ke ing'iso matut kotudore kod moko kuom akweda mamako nyithindo. To wang'eyo ni kopogore kod nyithindo ma kata nitiere kod ndulme ma seche moko ji kwedo kaluwore kod chal margi, bende wantiere kod joma mine kata kaachiel kod joma chwo. Ang'eyo ni in thothne intiere machiegni kata itiyo machiegni kod joma mine. Joma mine ma nitiere kod tuo mar ndulme, to mage ma isetiyo godo machiegni to gin akweda kaka mage maging'isi ni githoro kale ahinya to mago joma mine ma seche moko osedonje keny. Caroline. Akweda magitemo kale en akweda mar familia kumonyuole. Ibro yudo ka seche moko familia no paro ni ndulme en gima kata ka ibedo but ji tinyalo miye ji mane dalano. Koro ibro yudo ka ok girwaki e yo makare. Maendi miyo keny kethore, makata wuoyi mosehero nyako chunye chak lokore, kaito oweyo nyako ni. Koro wantiere gi keny mosekethore mang'eny ka dichuo ofwenyo ni dhako nitiere kod tuo mar ndulme. Keny kethore kabisa, kendo koro yudo ka dichuo oloko kite kendo loko parone mopogore gi kaka ne en chon. Kaluwore gi gik ma ji wacho kuom ndulme, iluongo kata ni tuo jachien. Koro ma miyo dichuo bedo gi luoro, ma koro wacho ni ok onyuomo ng'ama owinjore. Koro kethruok mar keny osebedo mamalo kabisa. Gimachielo bende makelo shida en ni yedhe ma joma nigi ndulme tiyo godo nengo gi ni malo. Koro seche moko dichuo neno ni pesa mitiyo godo e ng'iewo yath nitiere malo, ma chunye jok, nikech yedhe gi gin gik ma ng'ato muonyo gi e ngimane te. Jomoko bende nitiere maparo ni osiepe gi kata kokoro joma ni kode machiegni ni inyalo loko negi. Nitie joma paro ni kiloko ne ng'ato tichango. Koro magi miyo osiepe, family friends luoro bedo kod joma nigi ndulme. Koro ng'ama dichuo koseneno ka osiepe ne ringo, en bende onyalo ringi. Magi gin gik ma waseyudo ni osetimore ne osiepewa, magi duogo owuok e keny mochako duogo bedo single nikech akweda bedo mang'eny. Seche moko nitiere joma tamo mine magidak godo dhi kawo yath. Seche moko yath ikawo dwe ka dwe, iyudo ka gitamore ni ok onyal miyi thuolo mar dhi kawo yath. Imanyo thuolo ni kendi midhi neno godo daktari mondo ikaw yath. Kata iyudo ka seche moko ka atako biro, nikech joma nigi ndulme nitiere seche ma ka gino gogi, onyalo gore piny, onyalo riere, iyudo ka ok omiyi support mora mora.
Koro maendi miyo tich gibedo matek nikech joma nigi ndulme dwaro support system motegno kabisa. Maka en gatak to en gi ng'ama nyalo miye support. Koro support ni ka onge to iyudo ka in kendi kaka ng'ama nitiere gi tuo mar ndulme. Koro gidwaro support kabisa maseche ma en piny to familia ema nyalo miye support. Koro ka dichuo ema osebedo mabor, tiende ni onge kaka obro yudo support. Gigi bro yude ka en kende, nyalo yude kata kotedo mogore mach. Koro magi gin changamoto maseche moko mine mantiere kod tuo mar ndulme bedo godo. Machielo inyalo yudo ni anxiety kata ka ochopo omor ahinya to ndulme goe piny. Koro en ng'ama dwaro ni obed controlled makata kaka imiye information, message mora mora mikowone nyaka ing'i ni to idwa miye information no nang'o nikech mago gin gik makelo gini. Koro ng'ama ni kode bende onego bed ni ong'eyo matut nonro matut mar ndulme mondo miye support. To mae maseche moko iyudo ni ng'ama dichuo man kode ok oikore mar wuotho wuodhno kode kanyakla. Koro yudo ka en gi stress, akweda mang'eny, ok onyal chung' kende. To Caroline, nikech waloso ka otudore kod atieka akweda mago maga jogo manitiere kod midekre mar ndulme, iyudo ni seche moko e familia mana kaka ichiwo ranyisi makare kanyo Caroline, iyudo ni kata kachiwo ranyisi ni kuom nyithindo 4 to iyudo ni seche moko ni gin nyithindo 5 e familia, to iyudo ni nyithindo 5 gi achiel nitiere kod midekre mar ndulme. To koro achiel manitiere kod midekre mar ndulme ni iyudo ni seche moko jonyuol mage kata seche moko baba ne ok ohere to mama ne makoro ohere nikech seche moko iseyo mama ne ni nyalo bedo ni midekre mar ndulme ni owuok e side mar mama mar familia. To iyudo ni nyathini be koro nyalo winjo ni en koro familia ka ok dware. Ichiwo ranyisi ni seche moko gin kata tero gi e skul, itero gi modeko, to moko gi maonge kod ndulme titere skul mapiyo. Ere kaka anyuolo onego bed ni ijiwo mar mondo mi otiekane midekre mano mar otiekane akweda ne jogo manitiere kod midekre mar ndulme mondo ging'e ni magi gin ji, yes gintiere kod midekre makama. To kaluwore kod yedhe ma ondiknegi ni onego bed ni gimuonyo, gin bende ginyalo mana dak ngima makare kaka joma moko. Caroline. Gima aparo ni onego bed ni timo en ni onego bed ni ji timo ng'eyo mang'eny, puonjruok mang'eny mondo piny ong'e gima ndulme en. Nikech ndulme nitiere jogo timo akweda nikech giparo ni ndulme en gima kata kimodho pi gi kikombe mar ng'ama nigi ndulme omodho go pi ni to nyalo maki, kata kimoso ng'ama nigi ndulme tinyalo yudo. Ma kizungu luongo ni giparo ni ndulme en contagious. Koro magi e gik monego bed ni wanyisogi sama watimo ayanga weche mag ndulme e community. To wanyisogi ni ndulme ok en gima inyalo miyo ng'ato through mosruok kata sharing kikombe kata bede kom ma ng'ato bede kata rwako law mar jandulme. Koro ng'eyo gi kopo ni jogewa obedo godo ni ndulme en shida mawuok e obwongo, to gibro bedo gi ng'eyo mondo gik ma giparo magalagala kuom ndulme gi owuog e pachgi mondo mi gimanyne joma nigi ndulme yor thieth mar geng'o convulsion mopogore gi chiwo akweda kata paro ni tuono en gima nyalo makogi ka gibedo kod gi machiegni, mondo mi giket gi machiegni mondo gikonygi gimigi support. Nikech iyudo ni en gima nyalo goyo ng'ato kata e ofis kata e wang'ayo kata kamoro amora ng'ama nigi ndulme nyalo yudo attack koyiengore gi gima otugo attack to eri mwaluongo ni trigger. Seche moko mor mang'eny, seche moko wiye no wilo komuonyo yath to gini dhi yude ka en gi jowadgi. Koro magi eri gik mwatemo wacho ni ka gibedo gi ng'eyo ni gini eri ok make, to kata koponi oyude to gikonyo gi mondo kogore piny to gikonye giyaw kifungu man kuome, gikete position maber mondo mi pachi oduogi kaito gi ashuae mondo odhi mbele, moloyo ni ka gini ogoye piny to giringo giweye ka giparo ni ka gimule to gini dhi makogi. Koro magi puonj monego bed ni timore kabisa
e gwengewa mondo jogewa obed gi ng'eyo ni ndulme ok en juok, ndulme ok en gimor gi lwet anyuola, ndulme ok en gimoro malich kaka ji temo keteno. En tuo mana kaka malaria nyalo go ng'ato, to en mana ni koro en gimomako buongo mabiro to lal koyiengore gi gima otuge. Nitie gik matuge, koro gik matuge gi eri ema miyo onyalo maki sa asaya, to yath temo geng'o goruok piny nikech ndulme en tuo ma ok nenre. Ok inyal ng'iyo ng'ato kama tiwacho ni en gi ndulme. Koro miyo tek mondo ipim ne ng'ato ni ng'ato nigi ndulme. Ikelo point makare ahinya ni ndulme ok en tuo manenore. To wang'eyo ni ndulme en achiel kuom okete kategori mano mar ng'ol e pacho kae. To nitiere kad ma jogo manitiere kod ndulme bende miyoga. Ne ng'at manitiere kod tuo mar ndulme kata ng'at manitiere kod nyathi manitiere kod midekre mar ndulme, ang'o ma ginyalo timo mar mondo mi gibed kod kad makamano? To bedo gi kad makamano konyo nade ng'ama nigi midekre mar ndulme? Caroline. Gima nyalo wacho wi mano en ni ndulme obedo gazetted kaka achiel kuom ng'ol ma wan godo e Kenya ka, kendo sani atemo jiwo jogewa ni ng'ata mantiere gi ndulme obed kong'eyo ni mano en achiel kuom ng'ol mobedo categorized. Kata ok en ng'ol manenore, to sirikal mar Kenya okete kaka achiel kuom ng'ol. Koro yudo kad mar disability en otimore ni ibiro kaw ng'ama nigi tuo mar ndulme, kata ka en nyathi kata ka en ng'ama duong', obiro dhi e osiptal mar sirikal ma wantiere go osiptende mag sirikal matimo registration mar kad, tinde waluonge ni disability certificate. Kuom nyathi obiro ting'o birth certificate, oboke mar nyuol, obiro ting'o picha mogo matin mar ang'ada mar nyathino, obiro ting'o photocopy mar kipande mar jonyuolne, kato nyathini ibiro tere nyaka e osiptal kama jolony mag osiptal biro ndiko ne barua koyiengore gi history ma janyuol biro chiwo, assessment ma gibiro timo, kaito gibiro ndiko ne report ma waluongo ni medical report. Mano kuom nyithindo. Jomadongo obiro ting'o ID gi passport, picha mar passport, to dhi godo be osiptal, tibro ndike osiptal kanyo kaka ng'ama nigi ng'ol, kaito form mar madaktari ondiko ni nitie joma biro goyo sei osiptal kanyo katigo e rubber stamp. Kosetime, sani time level mar counties, ok time Nairobi kaka nitime chon. Obiro kawo medical report no eri, ka joka osetieko go sei, oyiengore go osiptal motime, thoth gi kawo jumbe 2. Koro kose kawo form no, to bro dhi gode cyber. Sani registration mar disability certificate itime cyber e-citizen. Kose tere e-citizen, to nitiere steps mobro luwo, kaito gikone bro chopo kamo print certificate no. Bedo gi certificate ni, konyruok ma obiro kelo en achiel kaka mana mapiyo piyo. Kain nyathi madhi e school, thuolo marwe marumo mana mapiyo piyo. Kain nyathi madhi e school to obro yudo bursary. Nitiere bursaries mimiyo nyithindo mantiere gi ndulme, kendo nego bed ni gisomo maonge stress mora mora. Mar ariyo, nitiere yedhe ma sirikal temo pango mondo kel koyiengore e bwo National Councils for Persons with Disability. Mama endi osechakore county ma Nairobi, nitiere jonyuol ma osechako yudo yedhe go eri, koro en gima bedo rolled out ma joma nigi kadgo itimo negi gimiluongo ni, joma nigi certificate itimo negi gimiluongo ni mapping. Tiende ni kawo namba gi mondo joma ong'e ni ji adi mantiere gi ndulme, mondo ka konyruok biro to ging'eyo ni ji adi manyalo yudo konyruogno. Nyithindo mane school, bursary gieri, gi apply scholarship gieri, kendo sirikal miyo gi pesa. Wantiere bende gi pesa machielo bende ma imiyo nyithindo mong'ol man gi ndulme miluongo ni Inua Jamii kata cash transfer. En bende samolande gi sirikal, onego bedi jonyuol wuok, gidhi gi register, to en to bedo determined a national level
koyiengore gi namba mochiw. Koro nitiere jok mayude kod jomoko mok yude. Wachni mogik Caroline, thuolo marwe morumo tieno makawuono kotudore kod ratiro jotuo mag ndulme. Wachni mogik mana mapiyo piyo Caroline e bwo nyiriri 30 kawatieko. Wach mogik, akwayo ni joma nitiere gi nyithindo man gi ndulme owe akweda to kendo giwuoge gigonyre mondo gikony nyithindo nikech ka janyuol ok ogonyore to nyathi hinyore, to kaka nyathi medo hinyore e kaka obwongo medo kethore ma kata kamano inyalo geng' godo geng'o bedo matek. Machielo, jopiny mondo bed gi ng'eyo mondo girwak joma nigi ndulme ka ging'eyo ni ndulme ok en gima mako ng'ato kata gima inyalo pogne ng'ato ka ibedo machiegni gi ng'ato, mondo wabed gi community ma inclusive maonge gi akweda, mondo jomodak gi ndulme bende odagi kaka joma moko. Kuonde mindiko ji e tich, joma ndiko ji e tich bende owe akweda mondo gibed ka ging'eyo ni joma nigi ndulme nyalo tiyo kendo ginyalo tiyo kanyakla gi jogo kendo ginyalo perform maloyo kata mana jok moko machielo. Machielo manyalo kwayo en ni mondo oyud yedhe mag ndulme, mondo joma nigi ndulme bende oyud yath nikech jonyuol tiyo gi pesa mang'eny e ng'iewo yath ma miyo obedo baden ne familia. Koro koponi yedhe gigo eri nyalo chopo nyaka piny koni eri, biro keto misigo bedo mayot mondo joma rito joma nigi ndulme misigo ni obednegi mayot mar ng'iewo yath nikech yedhe gi be dwaro chiemo mang'eny. Koro jogi nitiere gi baden kabisa, osigo ma joma rito joma nigi ndulme ni godo ni malo. Koro wagombo ni ka yedhe nyalo yudore, yedhe manyalo konyo gi michiwo nono, biro miyo tich bedo mayot. Erokamano. Erokamano ahinya Caroline Kisuge, jakedne ratiro ma joma nigi ng'ol kuom kawo thuolo mar otieno ma kawuono e chopo e studio marwa e kaunti ma Kisumu mar mondo mi wago mbaka kotudore kod ratiro jotuo ndulme. Ang'e ni mbaka ma kamae pod wanyalo kata medo goyo chieng' machielo. Erokamano ahinya. Nyakwara Mugia Jwang gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar mine wacho. Wakawo mana yweyo madundo gi sani kaduogo tabo bedo ka dhi mbele kod weche manyien magoimore. Kik idhi mabor. Marubani wanashinda millions in seconds on aviatorshabiki.com. Meet my big ballers wa Aviator. Shambiki Aviator nilianza kucheza na pesa kidogo nikimprove. With the time the more unacheza the more unapata experience. It's a game that you can play anytime. Aviator ni iko sawa kabisa. Kochonjo. Join club ya millionaires nani. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Explore Vietnam's beauty with View Travel. Enjoy the Hanoi City Tour, an overnight cruise in Ha Long Bay, thrill at Ba Na Hills, and tour Ho Chi Minh City, and so much more activities. Our 9-day adventure of Vietnam starts from $2,445 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book your dream Vietnam holiday and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chigni kendo Nyakwara Mugia Jwang e weche manyiena magoimore. Twak mar mjadala Afrika nyokelo kamoro achiel jotelo adek ma olap dhogi ndong' ne kom mar jakom riwruog pinje Afrika AUC. Ogai mar ODM Raila Odinga, jatend migao mar weche tudruok mar pinje maoko e piny Djibouti Mohamud Ali Yusuf, kachiel kod mane en jatend migao mar weche tudruok e piny Madagascar Richard Randramadrato
Nyotwak ma moko kuom midhiero ma pinje Afrika kod yore minyalo tiek godo midhiero makamano. Jafwambo marwa Efi Nyakidi lero mathoth. Nyandwat nyaka milambo, ugwe nyaka imbo mar Afrika. Nyo en twak ma ogendni mag pinje 55 mag Afrika nyo rito kod siso. E gwenge ma Kibra boma ma Nairobi, oganda nyo wuok oko, kar kwan gi kendo bet oko karango wang' jowi mar luwo twak makamano. E kinde twakno, Odinga nyo wacho ni pinje Afrika nyaka koro timo ohala kindgi kendo tieko ohinga moket kod pinje Afrika mopogore kaka achiel kuom yore mag bero chenro mag ohala kendo chiwo thuolo ne pinje Afrika timo ohala kokadho chenro mar free trade area. It is important that Africa enhances the trade with itself. The inter-African trade today stands at just mere 15%. The non-tariff barriers to trade that have been imposed by respective African countries, things like standards, which are different from one country to the other country, making it difficult for goods to move freely across the borders. Kaluwore ni pinje Afrika ni kod mwandu mang'eny ma ibwolowo, Odinga olero ni kaka achiel kuom yore mag chwalo dongruok mar pinje Afrika e rang'iny mamalo nyaka many yore mag medo ndhadho ne mwandugo kapok ochwalgi ne pinje maoko. Now, Africa is the richest continent on the planet Earth in terms of raw materials. But it's a paradox that Africa also is the poorest in terms of living conditions. We say that we need not remain for perpetually the source of raw materials for industrial west or east. That we need to do value addition to raw materials which are coming out of Africa before we export them. Odinga bende omedo ni fwenyo gigo makelo gwandruok e pinje Afrika kendo keto lwasi makare mar twak e wi okenge manyalo tieko gwandruok makamano biro konyo bero chal mar Afrika. We need to address the causative factors of these conflicts. There are some which are conflict caused by poverty or deprivation. Some of them by conflict within the society. Again, things like ethnicity and so on. Some of them are externally influenced or promoted. Some are religious and so on. So there's not a common factor. But what you need to do is to address the causative factors which could translate into these conflicts throughout the continent. We make decisions at the Peace and Security Council level. These decisions are not implemented. Our Peace and Security Council is not proactive. It is reacting to crises when they occur and happen. This has to change. Gigo mamoko ma jotelogo notwake gin kaka fwenyo kenge minyalo ti godo e duoko chien hola mimiyo pinje Afrika gi nyinjo mamalo kaachiel kod neno ni Afrika oyudo kare mosiko e riwruoge pinje duto midendo ni United Nations. The international financial infrastructure has worked very much against Africa because African countries have been made to borrow money at a very high rate of interest compared to other countries of the same status as African countries. So we need to address the issue of rearranging the international financial infrastructure. That is, I think, one of the major starting points. Yiero mar jakom riwruog pinje Afrika ibiro tim dwe mar 2 higa mabiro. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Gavana ma Kisumu Ngiri Anyang' Nyong'o olero ni tende oseketo piny okenge makare mag tego sekta mar pur e yor jiwo jopur mag kaunti no. Koloso Tom Mboya Labour College e kinde mane ochiwo twak mare e wi chal mar kaunti ma Kisumu, Nyong'o wacho ni e thuolo mar higa achiel osendik we tich apisas 111 manigi lony mar tiego jopur. Ondamo mabiro ting'o malo kwan apisas matiego jopur. Millicent Adhiambo nigi lerno. E kar tiegruok ma Tom Mboya Labour College e boma ma Kisumu, Gavana Peter Anyang' Nyong'o ne oyuoro kotene kod Speaker Elisha Oraro, MCAs e kind jotelo mamoko mar yango twak moyiedhi e wi chal mar kaunti no koteno kod ondamo magisegoyo e yor chwalo dongruok ne jopiny e sectors mopogore.
Kane oloso, ahinya to e bero sekta mar weche pur pith kod lupo. Gavana Nyong'o ne oyango ni piny owacho mare osendiko e tich apisas mag pur 111 kaka yorno mar kedo gi nok mag apisas go e migawo mar pur. Gino manonro yango ni apisa achiel sani rango jopur 10,000 ka gidwaro ni apisa achiel obed ni rango jopur 3,000. Bende e pur mar pamba ma bende nachiel kuom pith mongirore e kaunti no, Gavana Nyong'o wacho ni e kind midhiero mag tuoche pamba kod onge mag kothe manyalo kedo gi midhiero mikelo kod lokruok futo mar kor lwasi. Kaunti no osegolo tan 210 mag pamba kuom eka 1,200 e iko omenda ma 2023-2024 maduto nomiyo jopur yuto maromo omenda milion 15. Nyong'o bende oyango ni chenro mar piny owacho mamalo mar chiero pur pamba kaunti ma Kisumu noyudo tan 12.2 mag kothe pamba manopog kuom jopur 6,500 koyango ni mano nomiyo pur pamba oidho e kaunti no gino mane okonyo e geng'o omo pamba kowuok e pinje maoko. One of the things that the government, national government is trying to fast track is cotton production so that our industries at home can get raw material for their work. So value addition is extremely important in cotton growing because this area has a very high potential to stimulate industrial apparel manufacture by our industries. Bende migawo mar lupo kod pith rech, tend kaunti no osetemo gundho dho wath ma ogal kendo kete rang'iny manyalo ting'o rech tan 5 to kod medo kilo 250 mag baraf mag kano rech e dho wath madunga kaka yor geng'o dok chien mag rech e nam Lolwe. We have rolled out a sensitization program for fishermen through the beach management unit, especially on the management of big fishing. Post-harvest losses continue to pose challenges to fish market access. In the period under review, the department rehabilitated the 5 tons capacity organic beach fish cold storage. This cooling facility will act as an aggregation center and as a point of sale for fish in southwest Kisumu ward. Ondamogo duto nyiso ikruok matend kaunti ma Kisumu oseketo e ting'o malo sekta mar pur pith kod lupo kaka yor nyayo chiemo moromo e kaunti no kod pacho kama ngima. For the county to support fishermen by Kenya shipyards supplying these counties with fiberglass boats. And if there are cooperatives which have given loans to buy these fiberglass boats, because at the moment, Mr. Speaker, we are losing too many of our farmers and fishermen in the lake because of using old wooden boats which can no longer survive because they are made of softwood. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Moko kuom riwruoge makedo ne ratiro mag oganda ojiwo piny owacho, riwruoge ma ok mag piny owacho kod oganda duto mondo ojiw okenge mag kedo kod landruok mag kute mag ayaki e kind jogo mang'aw kaka opamo mondo konye duoko piny landruok mag kute ayaki. Jafambo marwa George Juma ni kod lerno. Jogo matije mage timo keto gi ng'aw maga mokutego mag ayaki ma oting'o pamo gin moko kuom oganda mosebed ka igeto e ng'wech mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e piny Kenya. Lipot yango ni jogo mang'aw e gamo kutego mag ayaki kaka opamo kuom higni mathoth osebiro ka jimbo landruok mag kutego mag ayaki. Tin ji kata riwruoge emosewuok mar kedo ne ratirogo mag opamo kendo tudogi kod piny owacho e ng'wech mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki kod midhieche mamoko nikech akweda. Diane Roth matiyo riwruogno mar Faraja Women Initiative en achiel kuom ji matin ma osedino itgi ne akweda kata weche miwacho kuom opamo kendo wuok oko mane landruok mag kutego mag ayaki koro dok piny e kind opamo. Ne wafwenyo ni nitiere gap. To gap mane nitiere nen gap mar the key population man en sex workers. But again, ibroido ka bende, en adieri ni sex workers play a big role in fueling the HIV nikech partners mang'eny. So mane momiyo ne waneno ni there is need mondo wachak this campaign so that uptake mar this health services odhi malo, then waduok bende landruok mag kute mag ayaki piny. Diana ma bende osebedo kaka ratirogo mag opamo kuom higni maloyo 5
e kaunti ma Migori wacho ni osewinjo kendo oseneno mathoth e kindeno ma okedo ne opamo. Jok man gi perception mopogore ewi wach sex workers daher ni mondo gilok paro nikech this thing is a web. Oluorore, ok en sex worker obet kumoro achiel gi client ni achiel, en gi client ni en gi mach, en gi mach, en gi mach. So it's a web, en gima luorore ma dhi into circle. To sama ka chap kodi ok ibi ng'eyo. Kata kamano wacho ni bedo ni entiere kod lek machal kod mano mar piny owacho mar geng'o landruok ma kutego mag ayaki kod widhej mamoko e kind opamo emosemiyo pod odhi nyime kod kedo. Advocacy marwa kata oporo ma wagoyo marwa en mondo sex workers oyud health services, mondo sex workers oyud justice in case gitimore nade gibedo violated. Director ni mar Faraja Women Initiative wach ni kuom higni ma osebedo ka okita trogo mag opamo oseneno dok piny mag landruok ma kutego mag ayaki e kind opamo e kaunti ma Migori. Kute mag ayaki osedok piny. Ministry of Health ma Migori can confirm, CIEB as an implementing partner can confirm, because one gi uptake mag these health services odhi malo day by day. Health services uptake dhi malo to maduong' moloyo sani sex workers kaw prep kendo wan gi prep champions ma are among the sex workers. Kata bed ni ruogno mar Faraja Women Initiative osene kaka mano majimbo tijno mar opamo, Diana wacho ni mano ke tich magitimo, ka wacho ni gintiere kod kata chenro mamoko mag dongruok magichako masiro jogo eko mosaikore mar weyo tijno mar opamo. Kila ng'ato nigi paro mopogore opogore, but because the cause ma wantiere go kaka Faraja Women Initiative is to the benefit of the entire country and the entire Migori County, okwanyal relent. Wan gi kuonde ariyo ma wan gi projects chielen poultry farming, mar ariyo and fish farming, the cage culture. Magi gin gik mokel gi sex workers, and the initiative of this nokel gi through table banking. Lipod mogol rogni mar Faraja Initiative maket rogo mag opamo kaunti ma Migori yango ne gintiere kod maloyo opamo gana riyo e kaunti ma Migori mangima. Mayo tingo pamo mosewuok oko ayanga mar timo tijni ma idendo kod dhongere kaka street based, ka achiel kod mago ma bende koro pod timie panda ma idendo kaka home based sex workers. George Juma, Ramogi TV, Migori. Limbe mar kambi mar Safaricom ma otisi ni Safaricom sambaza furaha e gwenge mag Kadhowath na Mchumbi odhi nyime kawuono e kaunti ma Mombasa kod Kilifi. Safar ni osebedo kadhi nyime e kor gwenge ma pachoka e dialo kastembegi e chung kodgi kuom higni 24 nyaka ne gichak chwalo chenro gi e pachoka. Hilda Obuya ni kod ler mathoth. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar 6 timo limbegi e gwenge mag Kadhowath na Mchumbi. Odiochieng' ma kawuono kambi mar Safaricom ochopo e roundabout ma Ferry, Kongowea, Mtwapa, chiro ma Mkoroshoni nyaka tesen nyamburko ma Mbalariany ma Pwani. Jodak ma Mombasa kaachiel kod Kilifi oyudo mwandu mopogore opogore kowuok kuom kambi mar Safaricom komakore kod Royal Media Services Gimor Mugudho. Tunapofika eneo la siku ya sikukuu, Mungu atujalie tusherekee sikukuu salama salmini. Na mimi pia nashukuru kwa kujaliwa kupata mbuzi huyu. Japokuwa mimi ni Muislamu, lakini nashukuru hata kama ni siku ya mwaka mpya nitasherekea, nitachinjiwa mbuzi huyu na nitamla, nitakunywa supu vizuri. Nafurahia sana Safaricom walivyotuletea Krismasi. Kwanza walikuwa kule Ferry, sikuwahi zawadi na wakasema wanakuja Kongowea. Vile mimi na mfanya biashara hapa Kongowea. Ikabidi nikimbie niwafuate huko Kongowea. Hata biashara sijafungua. Nashukuru nimewahi simu kubwa, nilikuwa na simu kadogo tu. Kambi mar Safaricom noyudo thuolo mar puonjo kastembegi mondo migi bed motang' kod achudhe magoyo nigi sime ni gin apisas mag kambino. Tunazidi kuwaelimisha kuhusu tunukiwa ofa zetu ambazo ziko kati pale star 444 hash. Wanaweza kwenda na kupata ofa ya mtaa, hata hapa Kongowea wanaweza pata ofa ya Kongowea, na mahali popote pale mtu wako anaweza pata ofa yake. Na pia tunaelimisha kuhusu walagai. Kuna wengi ambao wanajaribu kuwalagai hasa kuhusiana na mambo ya kuwatapeli pesa zao. So tunajaribu kuwaelimisha kuwa afikirie mara mbili kabla ya kutuma pesa. Bende jodak makono yudo thuolo mar romo kod jolendo mag Citizen Radio kod Bahari FM e dhialo higni 24 nyaka ne kambi mar Safaricom chak chwalo chenro margi e pachoka. So what we can promise is that better programming, better education, better entertainment, more connection, a lot more activity on the ground with our audiences,
and they should expect much more, bigger and better next year. And I know Safaricom is also turning 25 next year. M-Pesa is turning 18 in March. Safaricom is turning 25 in October. So the partnership will continue into the year. Kabende boma Nairobi pony makamano no dhi nyime kuma kambi ma Safaricom no jiwo joheragi kaka ginyalo dhi nyime kod yudo dongruok kod kambino. Safaricom Business is a monthly forum where we bring experts, where we provide information to businesses that help them understand all things from regulatory, financial, technology, operations, as well as a forum to network with each other. Odiochieng' makinye safar mar Safaricom biro dhi nyime kod dhialo kastembegi e gwenge mag Gede, Mama Ngina Beach kod Pirates Beach. Hildo Buya, Ramogi TV. Gonde ariyo manolo gi jotugo Clarissa Udi kod Shalin Onjote e alap Mamumboha Grounds e boma ma Luanda nokonyo Bunyore Starlets yudo loch mar gonde ariyo kuom achiel kane gigocho gi Mombasa Olympic Ladies, kamano e loch margi mokwongo e lig mar mine e season ni. E alap mar Trinity Complex, amodhi mar 0-0 e duoko manobedo e kind tim mar Trinity Starlets gi Bungoma Queens. Mano ne en amodhi mar ariyo ne Trinity Starlets mano wito thuolo mathoth mag loyo e tugo makawuono. E tugo machielo, Kibera Soccer Women noloyo Zitex Sparks gonde ariyo kuom achiel e alap Marist Ground Karen. Hai nyakwara Mugia Juanga gi kanye mwachopo gode giko mar weche mag tuke kaluore ni waso manemo kuom ote ma uchwalonwa ka kokalo e Facebook kacha kama ntiere achiel kachiel anno kuwacho kae ni jotuo mag ndulme kale mateka hinya kata kamano walemo ni Nyasaye mar mondo mi onennegi mondo giyuda changa mapiyo. Medchwalo ote magi kokalo wechwa yore waduto te mag tudruok ka Vitalis Ochieng' wuod game karariu bende wacho kae ni mago nengo mar mauta onego bedni lwar nyaka 150 kanye ka waboneno ni olwar pinya e yo makare kata kamano warito neno ni obobedo e yo machalo nade. Ka wadhi mbele kod weche mamoko en ni tuke mag Kipchumba Karori International Tournament no dhi nyime odiochieng' makawuono. E tuke mag nus final KCB noloyo KPC sets 3-0. E nus final machielo team mar Kenya Prisons noloyo DCI set 3-1 mag 25 gi 19 gi 25, 26 gi 24. To tuke manotugi motelo en ni KPA noloyo Kenya Prisons set 3-0 eka KDF bende oloyo Trial Blazers set 3-0. Nyakwara Mugia Juanga kanye mwachopo godo e giko mar weche manyiena mago imore erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko ote magi benda neno makmana ni thuolo marwa manomiwa otieno makawuono oserumo. Ibed kod otieno maber oriti masani nyaka kendo waromo odiochieng' machielo. Nyinga Joyce Oduor nantiere kae kod jaloko marwa Wilson Ochuka.